mano kaka jawinjo kendo janeno mar Ramogi TV gi Ramogi Radio. Erokamano Jehova Nyasaye mosekwang kodwa kuom hignigo duto te. Kaka nasewacho motelo, wasingonu mathoth. Fred, Ramogi FM kar chuny jaluo. Nyakalondo mokwongo manendo e yor FM. Ang'en ne wan gi mamoko Kisumu kacha miluongo ni KBC Kisumu sirikal. To mane koro ne lendo seche 24 juma ka juma ne oganda luo. Victor, achak kawacho ni en Puoch gi pak ne Ramogi FM kuma adhialo igni 20. Igni 20 kena igni matin. Nikech nyathi manonyuola ma jaigni 20 sani en ng'ama ng'ongo ma ok en ng'ama tin kendo. Koro king'iyo okang' ma Ramogi FM osegoyo en okang' mararia. Kendo bende adwaro riwra gi Senior J ka chiwo Puoch gi pak ne jolendo mano ochako Ramogi FM, jolendo mantiere sani, jolendo machalo kaka Agao Papa mano mosenindo. Ne Ramogi TV Ramogi FM okelo gimiluongo ni revolution e weche mag fuambo. Nikech koro Ramogi Radio okelo kata Ramogi FM okelo weche mag nyakalondo machiegni gi jopiny. Nikech aparo kinde mane pod wan e radio achiel mar KBC neno ka ne biro gimoro 1 hour saa achiel kata dakika 30 maseche moko king'iyo kinde machon nochakore gimoro saa achiel kanyo ochako duogo ndalo moko bochakore saa 2 nyaka saa 3 tido ka thuolo no tin midwariwie gik moko te. To ido ka Ramogi FM no biro mokelo thuolo malach mangolo angola kende kamineno jeiketeno nochaka chaka gi ngolo mopoto to ngolo mana mayie muol ma king'iyo kaka kanye ma aparo no miyo jongolo mathoth bende makaluo ong'eyore kendo giwuok oko jongolo machalo dola kabare gini aparo mane sama ne kabare ogole sela wacha gini kanye mo oeri sela to kanyo bende kata mana thumo wangala bende ohangala ochako yude revolution mare ka onyi Papa Jay gini bire Tony Nyadundo gini gi jothumbe mamoko nyaka Musa Juma kaka Senior Jay osewache kiweyo okang' mar thum tibiro okang' mar weche manyien nikech ing'eyo ni dag nyakalondo en kar weche manyien to wan kaka jofuambo nitiere gimani puonjowa e sikul miwacho ni mit mar wach manyien en chiegni mare gi jopiny. Koro miyo nyakalondo mar Ramogi nokelo ne ji wach ni e dhok ma ji winjo to kendo kele nyaka gwenge ma ji ae. Makodo ka nche ne nitiere wabedo gi thuolo malach masa moro program gi biro nyaka live achiel kachiel koa e gwenge kuonde ma ji ae to kendo en thuolo malach ma ok ni enena gima ilawo gi ng'wech mondo mi oring kanyo. Mar ariyo ibiro yudo kata mar adek weche mag accountability nyaka ne jotendwa kata mana kaka itayo institutions mantiere kaluo ibiro yudo kokalo kuom chenro mathoth machalo kaka Ramogi Baraza chenro machalo kaka Ohigla masani koro gik nyako higla manyien to king'iyo chenro gi te ido ka Ramogi Baraza kae bende kaminyalo gwelie jopiny gi jotendgi manyalo biro kendo ido ka oketgi e tago maliet to be gi tago mokwe mido ka koro jogi lerie gik matimore e piny ma japiny winjo mok inyal wuondie jopiny. Koro kumo kang' machielo ido ka weche mag accountability mag jotelo no biro ongala mamalo ma pod ok notimore. Main revolution manye obiro kae kichaki biro weche mag information sani do ka jopiny nigi information jopiny nigi ng'eyo malach moloyo kaka ne ntie. Kora paro ni en okang' makore lach ma samoro ok dirie badi kama mi mak ma badi romie okang' ma Ramogi FM osegoyo nikech adier okelo revolution malach ma ok nyal compare gi kaka gik moko ne ntiere. To kata king'iyo mana weche mag entertainment ma koro ng'ato samoro nyiedho dhere gokinyi kata otwengo kama ntiere to enena ngolo mochama chama odiochieng enena ngolo ma koro kasuku gine jo kela en wach maber maparo ni kantiere gima ne Nyasaye okonyowa godo kuom decades kata igni 20 mokalo mamich manyicha ne obironwa aparo ni en mich mar Ramogi nikech obiro nyaka weche mag puonjo jopiny weche mag pur gin weche mathoth aparo ni chenro mantiere Ramogi FM te gin chenro ma osekonyo jopiny
to bende tudruok mar jopiny kachiel jopiny giwegi to bende jopiny bende nyaka gi jotendgi en okang' mar arie ma nyakalondo mar Ramogi FM ogoyo kendo en Puoch gi pak malach. Erokamano. Sini aje ibonyo.